Ramogi keno marwa ni odhiambo mari teri makare otieno makawuono warwakni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV. Tarik 18 Nyakurom Gajwang dweno mar 6 2023 waikoni mathoth mana kaka pile koreo koda kamago otingo koda ka weche mag Luo Council of Elders ginango gini Nyakurom Gajwang ming'iyo parni osebedo kod mbaka mathoth anyakotendre kod yiero mar ker manyien nyaka ne ker machon Nyasaye kawo chunye bati. Gidongo wacho ni ogipogore to ging'injo weche mawuok e dhoge to nyiso ni tiere chung' moko ma gin go ma samoro ok nyis riwruok margi kaka jodongo ganda Luo. Bende polo manyien mago mag siasa Nyakurom Gajwang kama jatend piny Kenya William Ruto pod okwayo jood bura mondo omed siro paro mar chik mar omenda makoro geto medo sure thurka. E kindegi mamage timore Ramogi jodolo bende medo loso kotenre kod weche mag neno ni piny Kenya obedo makare kendo ganda ma ja Kenya yudo ngima mayot ka jotelo bende medo jiw mondo ne nigi tiyo kanyakla. Kwenge mashaka ola Nyakurom Gajwang pod wayudo weche mag midhiero mag lal mar ngima ka koro ntiere moko mawachore bati ntiere jal manonegi ong'ad wiye oko gin weche bende pod tuko shaka hola mag timore ka Kithure Kindiki jatend migao marita mapacho ka bende koro medo kwa jotend kanisa mondo oriwre gi sirikal e konyo timo pedha ne jodolo bati mago mabende puonde buo wach Nyasaye. Ikinono Wilidia e gwenge ma Migori kocha maning'eni Thurwa. Oganda makono dipo ka oyudo fungruok mar wuoth mag nam kaluwore kod winjruok kata twak ma koro chako biro e kind piny owacho mar kaunti kod jogo manitiere kod bogi mating'o ji nam miluongo ni water bus. Mago to gima thoth kaka pile Nyakurom Gajwang waikoni e chenro mar OIMORE to mokwongo wang'iye thuond weche. Jolweny ariyo wito ngimagi kama moko yudo hinyruok bang' nyamburko mane gitimogo apedha nyono miruti e gwenge Malamu. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge. Wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'edhi hapa. Hakuna kitu wanafanya. Jatend piny Kenya William Ruto medo jiwo jood bura ni nyaka gikadh paro mar chik mar omenda e twak matich ariyo juma manyien. Luo Council of Elders kochake nokwongo chake gi politicians. To kwa koro ji osebedo piny koro nego luonge ni Luo Council of Elders koro gole e line mar politics. Lemo mar ker mar oganda Luo nigi ting' machalo nade to ng'ano manyalo yude wamiler. Machiegni nyako Ramogi ma thuolo makori nyalo ndiko no e namba 360 mondo miwa pachi kotende gi weche manyien kata bende nyalo luwo weche kokalo e YouTube mar Ramogi TV, Twitter handle marwa bende en @RamogiTVKE. Machiegni jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo, nyinga en George Bati. Machiegni Nyakurom Gajwang nyinga Lydia. Okay, wachao kod mago mag siasa kama jatend piny Kenya William Ruto kone jood bura mondo miyo bio kadh paro mar chik mar omenda makoro geto medo choko mar usuru chieng' tich ariyo juma manyien. Ruto manoloso e kanisa mar ACK bade mama Seno North County ma Kakamega okoni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi chiro kembe mag chai ma Kakamega kod Bungoma. Bende olero ni ywaruok e weche thieth e kind counties kod sirikal mamalo osetieki bang' governors bedo gi romo kod migao mar thieth e gwenge ma Naivasha. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ne oluwo wachni kendo omiyo mathoth. E kinde alam mane obagi kanisa mar ACK bade mama Seno North County ma Kakamega, jatend piny William Ruto omedo rido chung' mare e weche mag osuru e kamoko ne jo od bura mondo biro kal paro mar chik mageto medo choko mar osuru pachoka kochopo tich ariyo juma manyien. Hawa wabunge Tuesday wako bunge wapige kura wapitishe ama waangushe. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge. Wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'edhi hapa. Hakuna kitu wanafanya. Sijui umeandikiwa barua na sijui chama gani. Wewe unaandikiwa barua na chama na hawa wenye walikupatia kura. Najua Tuesday wabunge mko bungeni. Make the right decision as fathers. We must sacrifice. Things are not easy. But the decisions you make are forming a firm foundation for our country.
Ruto makamen kod kwith makwedo chenro mar gero ute manyasani ka olero ni chenro no dhi konyo tieko kuonde mag dak mongohore, yaro thuolo mag tije kendo jiwo kembe mathedho mwandu magedo pachoka. Watu milioni 7 Kenya wanaishi kwa slums. Mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima. So we must have housing so that we can eliminate slums in Kenya. Akisema tujenge nyumba, wanasema hatutaki muradi wa Ruto wa kujenga nyumba. Wakisema tunataka universal health care, watu wanasema sasa hiyo ni personal ya Ruto. It is not personal. Jatend piny okoni ywaruok mantiere kind sirikal mamalo kod mago mag kaunti. Weche mag thieth koro chopo giko, bang' governors chopo ogirimiti kaka inyal med jol sekta mar thieth e counties. Ruto omero ni nyamrero bende dhi yudo masinde kod chudo mag piny owacho mar chopo thieth machiegni ne jopiny. Lazima tupange mambo ya matibabu katika kila kijiji. Na for the first time, wale community health promoters katika kila kijiji tumekubaliana na hawa governors ya kwamba tutafanya kazi pamoja, county government and national government. Ekauwe singo mane ochiwo chieng' Labor Day, Ruto lero ni pinje mag Amerika, Kanada kod mago mag Jerman oseyie chiwo thuolo mag tije ne jo Kenya maromo 1 milioni. Challenge tuko naye kama taifa ni vijana wengi ambao hawana ajira, na ni lazima tuwe na mpango ya vile tutapanga ajira ya hawa vijana. It will not happen by accident. It will not happen through guesswork. We must have a deliberate, intentional, practical plan on how we will make sure that there are jobs for our young people. Jotelo mawuok Imbo mar Kenya bende otiyo kod thuolo no mar lero midhiero mokwako kembe mantiere alworano. Mheshimiwa Rais, it is the highest time we have a sugar conference hapa Western. Kwa sababu ukienda kule Mumias, the former employees of Mumias, every week we always lose somebody in Mumias. Do what you can. Mumias Sugar ikianza kufanya kazi, watu wetu watapata ajira ya kutosha. Omero ni sirikand Kenya kwanza keto tenge omenda mar chenro mar pur mag niang'e counties ma Kakamega, Kanyakla kod Bungoma. Maneno ya sukari, wizara ambaye inahusika wameketi chini na governors. Sasa nimeweka mpango sawa sawa, kwa sababu hatutaki tena ile tunafanya alafu inarudi nyuma. Tumeweka pesa nyingi hapa Mumias, karibu bilioni 4-5. Jatend piny bende osingo siro chenro mag pur machwalo mwandu ne kembe maloso modhi mag tedo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wasura ni nyimenya kwa Ramogi koro wadonja ne motendre kod weche mamoko bende ma jadolo Archbishop Philip Anyolo loso godo kod josiasa. Kumero ni Archbishop mar din mar Jokopere Diocese ma Nairobi Philip Anyolo okwayo piny owacho mondo ket okenge mabiro duoko nengo ngima piny kaluwore kod ngima matek ma odiyo jo-Kenya gi sani. Anyolo mane loso bangla me kanisa mar Consolata Shrine e boma ma Nairobi bende okone Kenya biro mana timo maber ka kuyo betie e kind oganda miyo jiwo twak e kind josiasa mathurka. En lamo mane okelo kanyakla ji mathoth e kanisa ma Consolata Shrine e boma ma Nairobi. Archbishop Philip Anyolo ne oyalo e kinde nyasi mane gidhialo nengo mar familia. Bang' lamo, jadolo Anyolo ne otwak kod jofwambo mar oro ote ne oganda jo Kenya. Anyolo oywago pek mar ngima ka okwayo piny owacho mondo many yore mag kelo fungruok ne jopiny. Hali ngumu ya maisha ndio yapo saa hizi. Maisha ni magumu hasa kwa vijana ambao hawana ajira, ambao pia hawana mshahara. Ni ngumu sana. Tuna shida nyingi. Tulikuwa na njaa ambayo imetokezwa pia kwa sababu ya kutokuwa na mvua mara nyingine. But that's a warning to us also that with the facilities we have already, with the resources we have already, the water that comes with full rain, a lot of rain, we can make plans in future so that we can restore the water for many and for a lot of agriculture and such things. We need to think ahead as leaders. We need to think a life in which all of us shall not live, but those people who are going to live will benefit. Bende okoni agenda mokwongo mar piny owacho winjo bed miyo rowere tich mondo mi kata mana njore odok pinye pachoka. Let them make wafanya mikakati, some strategic plans that will help us, especially our young people, to be employed.
to be employed. We can only create more money and many other things that we need, a happy life, when people are working and they are earning for themselves. That's the first commandment God gave us also after we fail as a human persons. You will work and you'll eat from your own sweat. Ojiwo twak kindi jo siasa kaka yor nyayo kwe. Haya tunayoyafanya, tunaomba pia serikali zetu, sio tu ambaye iliyopo, lakini everybody who is a leader, we want ya kwamba they should learn to dialogue with one another. Even in the family, when things are not correct, the best way to go is always to dialogue. The family members, those ones who are immediate husband and wife, they even go as far as inviting friends, inviting their parents, and the bigger company comes in so as to continue dialoguing so that things go in order. Many things that go wrong politically in our country here now is not that we are intelligent. We are, yes, but we have no room for dialoguing with one another. Ote maranyolo biro e kinde ma piny Kenya twake wi paro mar chik omenda mageto medo choko mar osuru, gino ma osekelo pogruok e paro e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV. Kora mgajwang Judith Omoino limo Karla Monobati kendo loso no report na yo machal kako kele. Wadhi mbele wateri nyake mago motenre kod wechego mag timbe gi chike oganda Luo. Kawang'e weche motenre kod chike gi timbe oganda Luo, wayudo ni pogruok e kind jodongo mag Luo ewi kom mar ker nyalo medo kelo kak e kind oganda poni jodongo komanyo yo makare mar bedo e winjruok. Kaluwore kod jalony weche makido kod timbe mag oganda Juma Ondeng, kom ker nyaka koro po kod kombe mag siasa kendo yange kaka siro ma oganda nyalo kwero go jo siasa e kinde ma ok gidhi maber. Kom mar ker mar Luo, siro makelo kanyakla jodong Luo marito kido, timbe, dongruok kod nyadhi kendo jiwo achiel mar oganda. Kata kamano, pogruok e duond jodongo nyuolo penjo e wi ting' mar komno. Dibe nitie yuto moro manyalo kelo pogruok e kind jodong Luo? Nigi miluore Luo Council of Elders ka onge nikech gimoro miyude ni moro michiwo ni ma koro in Luo Council of Elders koro wamiyi ma dhi konyrigo onge. Jodongo gikonyore kivyao kaka gin giwegi gitimo giki. Bang' tho mar ker Yaga Ogalo, okak ne ochako neno e kind duol mar jodong Luo kendo kelo kweth ariyo. Achiel moyiengore kuom mosenindo Willis Otonde, kama chielo siro Nyandiko Ngadi. Kato bedo ni moko kuom jodongo to koni onge pogruok. Omiyo adwa kwedo wach moro ni joluo pogore. Luo en achiel. Jomobarogo mna kaka wacho ni dhiang' achiel kata ariyo nyalo donjo e cham. To duto te nie kul kanyachiel. Kata kamano, gik mawuok e dhogi nyiso ni ok giwuo gi dwol achiel. Wadhi yiero kerwa Homa Bay tarik 30 mabiro ne. Wadhi yiero ker Homa Bay. En open to all joluos mondo odhi witness gima timore kanyo. Wasiro ni onge ker mora mora, ker en Nyandiko Ongade. Kinde manonro tudo chakruok mar duol mar jodong Luo kod weche mag siasa, jodongo koni lokruok ne obedo kendo ng'ado mondo gisit dwaro mar oganda ka gijwang'o weche mag siasa. Kata kamano, weche mawuok e dhogi sani nyiso gik mopogore. Kalewgi lieko nying jo siasa ma pacho ka. Wan kaka joluo wariwo lwedo sirikal mar William Ruto kendo wabiro dhi gone kura 2027 ni kopokonyo wasani to kura to ne ok wagone. Akwa joluo matindo masani mondo ng'eno jaluo, mondo ng'eno nyaluo, to gima duong' gilu bang' Raila Odinga. Amolo munyalego omako piny. Kaluwore kod jalony kendo jasom rieko e weche mag kido kod timbe oganda Juma Ondeng, okoni jodongo chal ma odonje weche mag siasa kendo koro wigi wil kod midhiero mamako oganda, gino mamiyo ok ginyal bedo jochir mar nyiso jotelo adier. Ker mar piny Luo to kod jodong Luo mochung' Luo dware ni gibed jogo ma ohingo gik siasa. Dware ni gibed jok ma onge nikech ginie koro okumba mosiro Luo.
to gibedo jogo bende mawacho adiera makata bed wan gidhi mbele ruoth ginyalo kwero ruoth to kiny gidoka doga ka ruoth to gichiemo. Jodong Luo ema digonyo sani sieyo wang' josiasa nikech wabedo oganda matinde gi matin nyaka liete watere e lweny to jodong Luo kata lingalinga. Onding' opogore paro kod yiero jodongo kowuok e kiewo moket kod piny owacho kendo koni kar mano duol mar jodong Luo winjo yier jodongo kowuok e dhoudi mag oganda Luo mondo duolno obed kod duol kendo ni bedo kod oboke mar sirikal ok nyis ni ng'ato yier kaka ker mar oganda nimar kom mar ker en kom mar juogi mar oganda ma ok en miyiero kod sirikal. Ting'en ka koro wachako yiere sani king'iyo kaka iyierogi kalure kod migepe moket mag sirikal, sub county, location, sub location. To king'iyo kuondego ji odak monywandre mondo oganda orwaki kik idhin gi goboke nikech oboke ke matel no piny inyalo beto goboke to jopiny to onge kodi. Onding' bende koni mondo jodongo wuoge e raduodi mar josiasa nyaka gibed kod yo mongirore mar yuto margi. Ofafa Memorial Hall ma Kisumo mano ne en gir joluo. Koro jodongo gi noripo bed no gik machal kamano nikech ne nyaka puothe nyaka gik machal kamano. Nor bed magi gin gik yuto mag jodongo. Mondo jodongo bed ni gin kod yuto gi margi ma ok giring kuom nyithindo matindo mani siasa modonjo jotelo mag siasa mondo timgi nadi mondo migie yuto moro. E kinde ni mapogruok manene kind jodong Luo medo nyuolo penjo e kind jomatindo moko kuom ting' masani koni digni modonjo e kind jodong Luo miyo luor manomigi koro duono. Luo Council of Elders jogo keto koko mang'eny makoro ji ok nek na ber gini kata tiend gini onge. Un jothek nubedo jodongo ma jothek maka piny obedo ni tek un emiringo iru kikawo paro iru. Jomatindo bende nyiso josiasa mondo were kod duol mar jodong Luo tim tijgi mar miyo oganda yo malong'o. Ne josiasa bende madonje e wach mar jodongo akwayo ne wene jodongo gi thuolo. Jodongo osebedo ka wuotho achich ga cham wayudo ka gichiemo Azimio koni to jodongwa moko bende chiemo e party machielo. Koro mae gima osebedo ka kelo pogruok e pinywa mar Luo ka. Kaluwore kod pogruok mamedo neno e duol mar jodongo, jalony koni dwaro nitie mondo ng'i chike mag yiero ker mar Luo ma ok okelo pogruok. Ne ntiere that bit ni jodongo ma yiero. But ka ng'at ma ker ni seche kano kodwa tho to bende onyalo bet nitie ng'at men go onyalo chuna an kanindo mi urungane en gima nonyalo lamo kom na ng'ato. Tekowa en riwruok marwa to sani kako ganda Luo ok wariwre. E sechegi machiel mar piny Luo en gima dwarore mondo oganda kik bed wasumbini. Jodongo nyaka koro nin matut kendo ging'ade ni en piny Luo machal nade ma gibiro dwaro weyo ne tieng' matindo kod mago mabiro. George Bati, Ramogi TV. Ramogi en geno marwa ni koro intiere kod ler kotenre gi mago mag timbe gi oganda Luo. Bati ero kamano kuom miyowa nonro mar wach. Ang'eni oganda mathoth osebedo ka penjore weche motenre kod yiero mag ker to bedo nang'o koro wantiere kod ler. Ler nitie kendo wageno ni jodongo bende biro bedo kendo kaber to giketo seke agula achiel mondo gimethi kaka joka ng'ato ka gitiyogo seke mar juogi mar joluo. Wadhi mbele nyakoro Jwanga All Saints Cathedral ntiere kod jatelo manyien George Bati. Owinja nento kanisa ni koro chal nade. Kanisa mar Anglican mar All Saints Cathedral Nairobi oyudo jatelo manyien. Canon Reverend Ivan Somolo emopuodhi kaka provost kokao ka Reverend Simon Wainaina makoro sedhi rutaya. Jatelo Ivan Somolo okao komno kane oyange kod Archbishop Jackson Ole Sapit okinyi makawuono. Canon Reverend Ivan Somolo en wuod oganda Luo mar ariyo e lemo makamano bang' Bishop Okulu e higni 106 ma kanisa no osebetie. Jatelo Somolo osebedo kayalo injili kendo wuoyo motegno e weche ma otenre kod telo kaachiel kod dongruok mar piny Kenya. Wasudo kendo wang'iane motenre kod weche magarita kwe kod kaka ne wuoyo kotenre kod weche ma Shaka Hola kocha Lydia mondo inyiso ni to ang'o gini matimore momiyo pod weche ma duodore moko e gwenge makono.
Kora mga jonja ten migao mararita ngire Kithure Kindiki okwa joten kanise mondo koro kikie jodolo makoch chwal puny magalagala manyalo ketho ngima oganda. Kindiki nowuoyo e kanisa mar PCEA kaunti ma Murang'a kama wacho ni ichano bage nyasi mar lamo moriwo dinde duto nyasi mar puodho bungu ma Shakahola kendo timo rapar mibiro par godo oganda manowito ngimagi e bunguno. Ne en nyasi mar lamo manoyore gi jatend migao mar arita ma pacho ka Kithure Kindiki. Kindiki owacho ni piny owacho pod oketo sinani mar neno ni ji duto manoike bunge ma Shakahola ogol kokwa jodolo mondo mi osir piny owacho chenro mag tima pedha ne jodolo maturka. Ni hasara ambaye imetokana na sisi kuamini kanisa, sisi kama serikali kuamini mtu yoyote ambaye anahubiri, mtu ambaye ameshika Biblia ama Qurani, tunaamini yeye ni mtu ya Mungu. Mheshimiwa Rais ametuamrisha sisi kama Wizara ya Usalama tuhakikisha kwamba tumetafuta watu wetu wote ambao wamezikwa pale, tuwatoe pale, tuwapatiane kwa jamii zao baada ya utaratibu wa kisheria kufanyika, na sisi kama serikali hatutaficha ukweli. Kindiki osingo ni okobiweyo thuolo ne siasa mondo mioro chenro magarita e pachuka. We will not allow going forward violent demonstrations anywhere in our country. If you have grievances, sort out your grievances within the law. Jatend migao no medo ni josiasa makwedo chenro mag sirikal onego tigi yore ma okroch kwe pacho kae kinde mag chwalo ywak magi kabinde olero ni oikore mar kedo kod ng'anyo mag siasa iturka. Na mtu yeyote asidhubutu akijizingizia ati ameshindwa katika mijadala ya kisiasa ama kesi kotini, asidhubutu kuumiza wananchi kwa kuleta maandamano ya fujo na ghasia, tutamkomesha kabla hajaleta maafa. Bende osingo kedo gi kuong ma okopodhi e gwenge mane aluora mamasao mar piny Kenya. Ile nguvu tumeweka katika kupigana na magaidi, wezi wa mifugo na wale wakora wanaojificha kwa dini, nguvu kama hizo ndio tutatumia kupigana na wale wanauzia watoto wetu madawa ya kulevya na pombe ya sumu. Kindiki no ten gi jotelo mopogore opogore ahinya to mago mawuok e alwora mar God Kenya. Wadhi nyime gi weche mamoko. Wamenya ne weche mabende otendore kod mago ma Shakahola. Mautende gi kod weche magarita kwe marachiel oyangi ni owito ngimane e bungu ma Shakahola. Kora mgajong wachore ni achija beriyo ma chich ni nyaka bed ni jogin jolupa Paul Mackenzie mano monjo monego kendo lal gi wija kwath moro ma obila timo ya pedha ne achije go kakoro nonro mar nek ma Shakahola pod nyime. Kwan ringre ma osegol e bungu ma Shakahola ne ochopo 336 tich abich mar jumani. Ji 65 manoresi e bungu no pod obila ogeng'onegi. E kinde no Paul Mackenzie gi minode Roda Mawehu kod achije mamoko 16 imedo dinegi e tesendo bila ma Malindi kama ibro geng'negi kapod irito mondo chol gi do. Chijego ne odar wuok e kar twech ma Malindi bang' ka moko kuomgi ne otuo chiemo kana ogeng'negi e tesendo bila Mombasa. Kora mga joange machielo mabende pod buogo chuny jolweny ariyo wito ngimagi bang' nyamburko mane gitimo goda pedha e gwenge ma Lamu nyono miruti. Jolweny go ne rik dhi reso apisas mag GSU mawuok e kambi ma Pandanguo mabende ne timo pedha e alworano. Apisas moko bende noyudo hinyruok e monj manotimore kogwen ma kawuono. Apisas mag GSU 10 ne timo rita e yo ma Pandanguo manie kiew kod bungu maboni kama jonjore osebedo kapondoe.
Daka prayo kada ngwen nyakora mga jiwanga chendo eno imorero kamano kumedo kete mana kara Ramogi TV nisabedo kichwalo ote magi wagwero kamano kapokwa hiyo bati wakwanya chelario moko kapokwa dir. Nikare batine numalera inya anmama Eugene kawuok Sego Kanyada amora inya. Happy Father's Day to you. To my dad Nicholas Sewe Odhiambo Oawa koda Owino Dimo nluni naftari oko mar uradi. Maneno Dorothy Akuku kantiere kodwa chendo wacho kanyo ni osemolo kendo entiere kodwa chendo ni mar OIMORE. Juma Urundu mano kanyo jadolo pasta kantiere gwenge ma Oyugi so wacho ni en bendo osemolo entiere kodwa ka Makaluga japenga chiel mantiere Bomb Center mede wacho ni en bende osechopo kata kamano wuoro thoe mapod timore gwenge ma Shakahola. Kaendi Pastor George Adwera mar god kwero wacho ni kech ng'eny ma joluo nyaka riwre ariwa ka gidhire jowasigu gi chien mondo giyude chiemo kaka oganda. Kasto Pastor Komborwa bende wacho ni nenu makare kade mong'ere kar ler gi pacha josiasa owe jodongo yier jotendgi kendgi josiasa ema ketho ker mar Luo. Medana no kanja ka YouTube live jowantiere Deriko Komo wacho ni entiere Kirinyaga County oketo mana wange ka entiere Kerugoya Town sechegi wange to keto man Ramogi TV Derik bati wacho Derik kanyo wacho ni Ramogi TV mitne maratari. Aya ufwene ke osore wacho ni en bende entiere kodo wacho ni wakao mos ni nyinge machelen Goroba wacho na waka entiere gwenge Mambita kata kamano Thomas Shakahola ema pod late mokalo ka jasho no late Jaganga bende wacho ni entiere Mumia so sema na check in entiere kodwa chendo. Felix Onyango wacho ni en bende en wuod nyonano koya Kosira dala wacho ni Ruto wuoyo kuom weche mang'eny were gi gero udi to midhano chiemo nikech oganda jo Kenya kata Kenya nyalo collapse. Kaso ka endi jala mono diko ni gik makidiki wacho ni tiyo ndalo Moisa ni jopinye riek matinde gi okay jopinye makech nego ok Azimio kata Kenya Kwanza Kennedy Okore Owiro kanitiere gwenge maga wendo Migori County. Kasto diki mako ero Babatoni bende ndiko ka wacho ni miriambo ng'eny kendo mako mach nyaka sunagoke josiasa riambo kotit tutatenga tumekubaliana gima surprise jopiny pamo gima surprise ani jopiny to pamo tiwuonogi awuoro kon joduong' Luo ni chieng' mane giwere kod jodonga ich kod lao bang' pesa then duol mar jodong Luo nobed mongirore. Ken Muga jachung weche marwa bende neno weche manyien kama entiere sani wakaumos misade amosi chief chungist wakaumos nikech kora nino ka tutatenga tutafanya olojo Kenya but wewe matin kata kama nontie mathoth nyakora mga jong mabiro kore koda kapa. Jambo ambalo limefanya mimi sasa nirudi hapa ni kwamba wale walimu wengine ama watu wengine kidogo si wenyeji na hii mambo ya insecurity ama usalama inapelekea mtu kabisa kwenda. Japuonj manowito wange monj mar kuo jamni oramone nyako res jopuonjre mabaringo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni kendo nyakwa Ramogi bang' wuok e ywe wadhi nyime gi weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV. Japuonj moro e alwora ma Baringo North mane kata North onano e tije kata bang' jonjore ne monje kendo mae nyalo mar neno. Thomas Sakibet ma en japuonj maduong' e skund primar ma Kagir wacho ni timbe njore ok bi mone chopo kare somb jopuonjre. Kata kamano kwayo sir ne jopuonjre ma osetimo maber e penj to onge kod nyalo mar dhi mbele kod sombgi. Kaka Ripolo leronwa, moko kuom jonyuol nowito ngimagi ka moko bende osewito mwandugi e monj ma kinde ka kinde timore e gwenge ma Baringo. Monj ma kinde ka kinde osethiro chenro mag somo e gwenge moko ma Baringo. Jopuonjre moko oseng'uko sombgi ka jopuonj moko bende osedar e alworano. Jopuonjre modong' kudore e lwet jopuonj monano e tijgi. Ama zinaweza kufahamiwa mchana na wanafunzi wetu wanaingia madawati pamoja na walimu wao wanalala. Wesi wakienda tunaendelea kwa maana hatuna mahali pengine pa kwenda. Japuonj Thomas Kibet noyudore kamarach kane jonjore omonje e tinne e kinde manokwayo jamni mag wuongi e gweng' ma Kagir e kar chung' od bura ma Baringo North. Miaka ya 78 mimi niliweza familia yetu ama jamii yetu ilifahamiwa, akafahamiwa na ng'ombe wakaenda wakifikiria wameua na kumbe alijeruhi macho. Ndio mpaka saa hii anatembea anafanya kazi zake akiwa kipofu. Na katika hali hiyo mimi niliweza kupigwa risasi. Kwa hivyo kutoona kwangu ni kwa ajili ya hiyo ni bullet ambayo vilikonga mimi kutoka pande ya kulia kutoka mambo ya kushoto. Wakati mimi nilipata hiyo shida ya kupoteza macho, ilifika wakati nilionekana kama ni mzigo. Na wakati huo baba yangu alifika kwangu ya kusema kwa vile sasa hauni haja ya kusumbuana hapa, ni afadhali yeye amue kumaliza mimi kutumia kwa mkuki yake because kwa sababu hata nikiweko ni kama sina kitu ya kufanya. And that night niliweza kuponea mama yangu kwa sababu yeye aliweza kuniepesha kwa familia kwa nyumba. Tukapitia huko nyuma ya nyumba yetu, alafu nikaenda kufichwa kwa mtaro ambayo kwa hapo juu karibu na jikoni huko. Hapo unajua area ilikuwa ni plot ya wazazi wetu hapa, wazazi yangu hapo. So nikaepeshwa na hiyo, na hiyo kanisaidia mpaka the following day wase warao wakaanza kuzungumzia yeye. Na baadaye huyo mzee ndugu wetu mwenye anatafutisha na kutisha alisikia maneno akaamua kuja kunitafuta na kuja kunipeleka niende shule. Kata kamano ne oketo kinda e tiegruok mare nyaka e mbalariany. Kibet ma jahigni 53 en achiel kuom jok mane ochako sikul primar ma Kagir. Bang' puonjo e sikul ma Marigat Integrated, koro oduogo mar reso jopuonjre ma monj ma kinde ka kinde oseyuko sombgi. Kijambo ambalo nimefanya mimi sasa nirudi hapa ni kwamba wale walimu wengine ama watu wengine kidogo si wenyeji, na hii mambo ya insecurity ama usalama inapelekea mtu kabisa kuenda. So mimi nikaona ya kwamba shule itafungwa na itabidi sasa nikuje, kwa sababu nilianzisha na ile lengo langu kuanzisha ni kufanya hii jamii wasome. Sayombe mar neno ni jopuonjre mag klas 8 oikore makare ne penj maduong' mabiro e giko higani
omiyo njore ok dol chunye. Okinyi ka okinyi omako tich ka otiyo kod buge mopuodhi ne joma onge nyalo mar neno mong'ere kaka braille, kendo otwak e yo makare kod jopuonjre. The teachings of Jesus Christ which taught people so that we do what God wants us to do. Ojiwo puonj mag kwe kod achiel mar oganda e kit somo mar din Jokristo ma opuonjo. Kibet rieny e tije, kendo sikundni ema ne otelo e duoko mar penj mar KCPE e kar chung' od bura ma Baringo North. Japuonjre mokwongo e penjno ne yudo max 411, kata bed ni ne gikalo e midhiero mathoth mar oro kod monj ma kinde ka kinde mane omiyo olor sikunde moko. Tunapambana tukiwa walimu, matokeo yakikuja tunafurahi, tunashangilia. Kata kamano, njore ma osenano e gwengego omiyo kwan jopuonjre dok piny, ka koro sikul ma Kagir ni kod jopuonjre 189 kende kuom 300 mane nitie e kinde mokalo. Max imetoka. Huku msasa na mbuzi imechukuliwa ama msasa amewawa, huyu mtoto tusaidie namna gani? So mimi naomba karo, kama kuna mali itatoka, tafadhali tusaidie hawa. Kama saa hii kuna hawa nimesema wako nyumbani, tumewasomesha. Kuna Max, kuna msichana ambaye kwa nyumbani alikuwa na 329 kwa nyumbani, kuna wewe alikuwa na 280 kwa nyumbani, 291 kwa nyumbani. Sasa mimi nikasoma nikamaliza klasi ile, hakuna pesa ya kwenda shule ya upili. Sasa mimi tukakaa nyumbani mpaka mimi nikaolewa na mtu mwingine. Kibet medo kwayo kony ne jopuonjre mokalo penj to ok nyal dhi mbele kod sombgi. Mimi watoto wakienda shule, mimi nitakuwa nikisema I'll be healed. Because hiyo ni matunda yangu, nimeng'ang'ania, nimevumilia, nisikui maneno yote. Thomas Kibet en ranyisi mar kinda ne jopuonj ma otiyogo koda ne jopuonjre mopuonjo mageno luwo dongruok mare. Ray Polo, Ramogi TV. Odhi ani nyime koro kaka ariyo nyiso wa japuonj mane wito wang'e. To pod en gi siso mar neno nyithindo to chopo lek margi. Ranyisi mar kinda. Kier ok en lwar. Kora mga juang kwa dhi mbele maromo jopuonjre 120 skund sekondar ma St. Patrick Segere mayudre sub-county ma Lego Usonga oyudo sir mar ndigni ma koro biro reso gi wuoth malach ka gidhi kendo ka gi high school. Migawo mar somo kod riwruok moro ma idendo ni World Bicycle Relief ochiwo sir mar ndignigo kaka yore chiwo yot ne chenro mag somo ne nyithindo go manyiri. Director mar somo county ma Siaya Kabaki Mbugwa olero ni chenro no biro jolo pek mag wuoth ne jopuonjre mawuok maboyo kod jiwo somo margi. Sir mar ndignigo omuonyo omenda manyalo romo siling $2.9 million. The aim of the project is aimed at easing transportation for the girl child, basically, though we also consider the boy child, that in every distribution, we distribute 70% to the girl child and 30% to the boy child. The intention is to get to all the schools within a Lego Usonga sub-county. And today we are doing the 17th school. We have about another 5 schools to close of the year. That will make it about 25 or so. So we are hoping to cover the whole sub-county. Wamor gi gimo timore skul nikech pok nwanono makama. Wayudo ndigni 120 kowuok kuom World Bicycle Relief Foundation. Ndigni gi idhi riemb nyithindwa manyiri gi mayawuoyi kendo gibiro chopo e skul e yo mayot kendo e yo mapiyo kabisa. Ka gisechopo tiyudo ka koro wuoth mana giwuotho kilomita modhuro ka dhi dok chien. Gichopo ka gin fresh, gichopo ka gin energetic, to gidonjo e bugegi. Koro gibiro somo maber, kasto koro bang'e tiyudo ka koro gidhi medo performance margi. Nimepata baiskeli na itanisaidia kuja shuleni mapema kwa vile natoka mbali na barabara yetu. Watu wengi wana tabia mbaya sana na it will just ease in my transport to school. I want to create awareness and I want to make a change. I want to write a different story. Nenye tindo menyolo sani. Kigidi through what I went through as an adult growing up in a community where people
didn't know anything about sickle cell. Nyadendi manigi midekre mar sickle cell anemia jiwo puonje wituono e county ma Homa Bay. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Ramogi John korwateri nyake county ma Homa Bay wang'yo mago moten recording gi madhano. Wi weche mag ngima dhano, Lydia, ni tuo mar sickle cell anemia en achiel kuom tuoche ma osebedo ka landore e anyuola kendo thieth mare ok osebedo mayot. Koso ng'eyo wi tuono nyakoro Mgajwang kendo rem yudo thieth makare osemiyo ganda moko wito ngimagi. Ma emomiyo nyadendi Teresa Odero mani kod tuo mar sickle cell koro ochiwore mar lando wach tuono e alwora mar Homa Bay. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach miyo waler machal kod ma. Ji ok dwa ketie ler nikech iwacho ni macha jamidekre ng'ani rembe siko rumo gin gi tuo moro tuo joka ng'ane iluongo ni tuo joka ng'ane ka ine gweng kacha. Tuo mar sickle cell en tuo mamako nyiriri mag remo ma ong'ere gi dho ngere kaka cells kendo en tuo malandore e familia poni nitie ng'ama ne kode e anyuolano. Ne watimo limbe kar pimo tuoche manie kar od thieth maduong' ma Homa Bay kae jochiw thieth dhi nyime gi timo pimo kendo nono remo ma gisekawo mar yango ka gin gi tuo mar sickle cell. Nyadendi Teresa Odero jahigni 38 osebedo gi midekre mar sickle cell mane ofweny kuome ka en nyathi ma jadweche 6 kende. Tuo ni nochaka katin. Mama wacho ni kana ja 6 months. Ekono fweny an gi sickle cell. But anto kana dongo ngi mano kona ni an gi sickle cell. Abira ng'eyo ni an gi sickle cell in my adulthood kakoro aja high school. Kakoro I'm reading more about sickle cell actually in form 2. Teresa masani wuok oko mar jiwo puonj kendo keto ng'eyo wi tuone wacho ni sickle cell osenego ji 4 e anyuonde kendo familia mare osebedo kakale akwede kinde oganda nikech tuono. Ka ionge gi support system motegno to gik ma ji owacho oko kachacha biro affecti nikech crisis wang'eni ka in gi sickle cell okonego beni bedo gi stress. Koro ka chope form 2 wacho ni I want to create awareness and I want to make a change. I want to write a different story ne nyithindo menyuolo sani. Kik gidhi through what I went through as an adult growing up in a community where people didn't know anything about sickle cell. Nitie midhiero mathoth ma jotuo mag sickle cell kale kendo pek mar yudo yedhe mag tuono en ting' mapek ne jotuo kod jorit mag gi. Ka in gi tuoni to yedhe onge facility to kata ka gintie to nengo gi tek. Samoro jotuo ok nyal yudo biro ka daktari ndiko ni prescription to kiwuogo oko mar gate ka because you cannot afford them gin expensive you keep the prescription to the next visit. Koro ipenji to yedhe gi nying'iewo ni yen gi nengo gi tek jonyuol ok nyal afford. Sani I'm in my adulthood. In adulthood wan gi challenges like legal sas. Ka in gi legal sas kibiro go facility ma ji ok understand gima sickle cell en. Samoro kibiro ka indi ok ging'eyo gimonego beni gitimo ne kidondano. Philip Kabuor, apisa matiyo kar pimo tuoche manie osiptal maduong' ma Homa Bay, yango gima kelo tuo mar sickle cell kod tieng' ma tuono thoro mako. Sickle cell disease en tuo mamako nyiriri mag remo kata cells mek remo. Wang'eyo ni kawaida cells mek remo bedo ga round. Mano cells ma kawaida, lakini ka ng'ama nigi tuo mar sickle cell to gikawo shape machielo iyude kuma nyuola. Iluonge ni hereditary. Ei county ma Homa Bay mangima mana od thieth maduong' ma Homa Bay kende ema ni kod klinik mag jotuo mag sickle cell kendo jotuo masana yudo thieth e klinik no nikech tuo no romo gana 3 kata malo maduong' gi nyithindo matindo. Jotuo ma sickle cell ng'enye Homa Bay County ka to wan gi klinik e osiptal ka mang'iyo jotuo manigi sickle cell. Currently e klinik wan gi jotuo wachopo 3,000. These children who have sickle cell disease suffer from recurrent pain, what we call painful crisis, and many other complications including infections which can lead to their death. They also develop severe forms of anemia, especially when they have infections with the malaria, which is there abundantly. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Haya, kawuono ne en chieng' dhialo joma wuone bati. Happy Father's Day. Ero kama na ya Lydia. Ng'ini chieng' ma joma mine bende dhialo to
en wach malich ahinya. Kata kamano erokamano kuom Dhiala kachiel kod wuone mamoko mabende mathoth mani oko. Akerni wakelin sika onyisi gik modwa nyisi gi kende. Lindsay Simani winjo wakele wang jowi mondo wach giko kende. Director maro winjo ka en gi wach. Winjo kulungani Satsiku. Nyakoro mga jong kumora mora ma intie ka in wuoro wakwayo ni hawi maber mar chieng' wuone kendo iwacho ni wuoro e siro mar dala bati. An bende luongo ni mwalimu Justus pod en wuoro pod wapare mano wuon ajo kanyo en bende pod wamiyo Nyasaye duong' kuom mano mane en bati iwacho ni wuoro kata obed noonge to pod en mana wuoro. Nitiere mise motegno mochungo e dala kata ka koro wuok ne Nyasaye okawe to nitiere mise moweyo kadalo chung godo. Miyo ng'ama wuoro moriere maber inyalo mana ng'eyo kaluwore kod dala moweyo chien. Mano bende miya paro wuora iluongo ni Rafael Bati ojongo suka nyawadgo ngeti pith ka pith nyaka yude mesomba. Nyasaye mondo ketchunye kama kwen bende. Nyakoro mga jwang kumora mora ma intie to in wuoro kao hawi maber mag wuoro wacho ni Happy Father's Day. Wantiere gi sigana kabati. Kawuono en odiochieng' ma piny mangima dhialo e wuone. Moko kuom wuone ma bende watwak godo omor kuom bedo ni iluongogi ni baba kendo gijiwo chwo wetegi mondo mi orid manokanda mar kauting mag familia margi. Koro mga jwang giwacho ni bedo wuoro en tim kendo ok en gima iyudo mana nikech in janyuol. Gima duong' ahinya e bedo ng'ama baba en ng'iyo ni nyathi odongo wholesomely. Nyathi odongo oyudo osomo maber, nyathi ochiemo maber, nyathi nigi ngima maber. Mano e bedo wuono. Bedo wuon ok en ni imiyo ng'ama miyo ich monyuolo nyathi, but en responsibility mikao mondo ing'i ni nyathi mathin en nyathi modongo ko enjoy bedo nyathi kendo dongo kaka nyithindo mamoko ko omor gi chunye, omor gi akili mare, oyudo gimora mora ma nyathi winjo beni yudo. Nasikia niko na raha hasa kuona niko na kijana yangu sasa ako karibu kunifikia, na ni kijana nimemzaa pamoja na mama yake, na nasikia hilo jukumu la kuitwa baba likuwa jukumu safi sana kwa moyo wangu na kwa maisha yangu. Club mar Shabana FC ong'ado tiko mar tuge league maduong' mar KPL. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. En sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kaponi dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno. E Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Hai hodhi pa utukenya Ramogi Juang club mar Shaban FC ongado tiko madonje lig maduong KPL Bangloyo club mar Migori Youth gola chiel kuom none alap Magusi Stadium e county Makisi. Kevin Otileno miyo Shabana gol makende dakika mara abich mbele jahera kata johera magadhula mane opongo thich e alap Magusi Stadium. Points adek ne Shabana chwalo gi nyaka points prauchiel kodangwen points maromre gi Muranga Seals FC. Gwandruok nowuok e kind johera mag clubs ariyogo mawuok Nyanza kata kamano tugo ne odhi morumo. Wadhinyime gol mar jatugo Ali Yusuf bende nokonyo club mar Muranga Seals ngado tiko mar donjo e tuke mag adhula mar ligi maduong' pacho kandi bang' loyo club mar Coastal Heroes gol achiel kuom nono e alap Mbaraki e boma ma Mombasa. Mana kodong deka achiel to jotugo dhi e yweyo Yusuf no kuoyo pira maliet ne jagol Said Dado kendo miyo Seal points adek makoro miyo gi thuolo mar duogo e lig maduong'. Ochari. Dere. Wasura na nyime team mar Kenya utieko e thuolo mar adek e tuke mag Basidi mag Billy Jean Cup mane bage alap ma Nairobi Club. Kenya notieko e thuolo mar 11 higa mokalo e boma mar Sedona. Kenya orakore kod team mar Zimbabwe laro thuolo mar adek. E tugo mokwongo Angela Kutoi noyudo ka tugo iye pek kata kamano norodho Sasha Natalie Chimedza sets ariyo kuom nono mara uchela deka uchela ngwen. E tugo machielo mar jotugo achiel koni gi koni Rofaro Magarira noloyo ja Kenya Cynthia Nanjala sets ariyo kuom nono mara uchela ariyo auchela achiel. E piem ma jotugo ariyo koni gi koni Angela Kutoi nomakore gi Alicia Wegi kendo loyo Sasha Chimedza gi Rofaro Magarira. Alicia moja. Mane makelo agiko nyakon Ramogi Juang kata kamano kaka pile nyakwa Lydia Martin moko kuom ote Pastor Hamri Kayando wacho kanyo bati ne ochwalo ote mag chieng dialo joma wuone ne babagi mano Archbishop Kayando bende wacho ni odende ni legend ngano ma podi paro kendo podi bro par kendo kato bedo ni weche dhi kaka dhino weche mag dolo to pod entiere kod injili mochung injili mong'ith injili mar adier. Erokamano ahinya mano nyiso mise mana ng'isi ka Lydia ma janyuol ma wuoro nyalo keto ka en ng'ama orieyo dala. Erokamano wakili Philip Omolo mano mar Migori wacho ni neno wayo makare kendo moro ahinya wacho ni en owuon obiro dhi yuoro e chenro mag neno ni yiero mar ker mar Luo otim cultural week ma bende ibiro tim e gwenge mag Kisumu kendo wacho ni achiel kuom your committee ma bende yuoro in bende ng'eyo Happy Father's Day wuon Girango. Oguda ka Yesu ora iri bati wacho ni okwayo
Happy Father's Day ne Yesu Kristo ma osebedo wuon gi maber. Nyaka ne oguda wuon gi we ka en ja klas 8 chieng' rehearsals kodhi timo penj. Wacho ni koro rwako wa kodi e bedo nyithi Yesu nikech ong'eyo ni mwalimu nawe watu in beka kese wacho ni in bende haya winjo hake pake obor matin da pake kata kamano. Wacho ni koro rwako wa mondo wabed nyithi Yesu bati. Wacho ni kiero to ko iluongi ni joji ka Yesu. Ero kamano nyalungora kamano kata kamano Yesu ang'eni en wuon jomodhuro. To bora inyalo luonga ni Okebe kech mano bende ne nyinge machielo. Yuvela Atieno wacho ni dag miluongo ni Pamela Origa ni ochung' kode bang' jonyuol mage bedo maonge koro chalo wuon gi. Ane Sharon Origa kachiel kod Samson Okalo Origa kantiere Ugwe School. Mane ma akaw mos mane mano wach kacha ni ok teka ne nyuol kende. Nitie wuone ma ok onyuolo to kawo morito kaka winjore. Pane mago bende winjo bed ne miyo poch gi pach bateno ka janeno maro luongo ni Baba Twins wacho ni omora ahinya bedo wuoro. Kata kamano wacho nokowo ote makare mag chieng' dialo joma wuone ne wuon gi bende mosenindo jaduong' Joash Okwany kendo wacho ni opuoya ahinya kuom masiro mano obedo negi ndalo mane pod entiere kodgi. Bende aneno kanyo ka tiere ote moya iri min Pamela wacho ni en bende entiere kodwa. Kata kamano wacho ni nowinjo wach mar jatend piny Kenya no wacho ni Kung'ethia koro nyisa ni piny bati en mochiegni gi Tanzania ni Kung'ethia en ang'o gi dholuo. Kung'ethia en dho joma tindo mar Oledhi. Manyiso ni in ibeda beda nde. Inenena. Gimitimo onge dwaro tidwaro. Koro in ibeda beda kanyo samoro kata ka en amira imitiele dhogi lakini gimitimo onge gima nyalo kelo ni yuto onge gima chamo wiyi onge in ng'ama ni kanyo. Mango Kung'ethia. Mano koro ni Kung'ethia joma nyasani. Dholedhi. Stephen Okoyo wacho ni en bende entiere kodwa e chenro. Mary Mwalimu aneni kanyo en bende wacho ni Sayoro entiere kodwa kae. John Derrick wacho ni en bende entiere kodwa kata kamano kawo mos ni Joramogi duto te wacho ni en engineer achiel kende. Peter Obonyo Ariepa kantie Migori bende entiere kodwa. Victor Okelo Eldoreta, Judy Vera Uchieng kantiere Homabay pacho. Geoffrey Onguka kantiere Mali. Evelyn Ashley bende entiere gwenge mag Nandi. But winjo ka Ramogi otemo wuotho e kor pinje. Wuotho ndi wuoyi moro mbeno osiepe iluongo ni Engineer Rolex Osonga. Chieng' moro kana kalo to nyathine notamore dong' gi min gi en odhi gi baba gi. Nyiso ni nitiere osiep mantiere kind nyathi gi wuoro. Aparo ni en gi babende nomiya wacho ni en bende katel moro mantiere go otcha. Endo koro tindo kelo ni kiwuok to en kodi. Awinje kako chandi. Kamano omoni nyakwar nyapi mar Badoa Constructions Kadongo Center en bende wacho ni Happy Father's Day jadolo Caleb Tito mar Magongo SK kod mwalimu Hassan Boss Mwinyi mar Kadongo sani entiere gwenge mag Siaya kocha en bende kasto Vina Mpesa Mariat bende wacho ni dhialna baba na Alfred Wasonga oje kamora mora ma entiere. Babu Owino bende wacho ni odhialo wuone duto te mochiwore mokawo ting' mar bedo wuoro e kinde ma piny bedo matek. Alphonse aneni kacha mano ne jaticho mar bengi moro iluongo ni Standard wacho ni en bende entiere kodwa e chendo. Kata kamano nitiere nyawadwa Maya Inoro TV wacho ni Wanyambura Paul upenjo ni nani huyo Anang'ethia. Anang'ethia ni wale jatend piny nowacho. Ilikuwa inasemwa na jatend piny. Na jatend piny. Koro Nyambura odhi piny ni jatend piny en ng'a wacho enang'o. Wacho enang'o. Anajua mali ya kulizia haya. Aya kwa dugi studio Kabati nitiere gana bende kata team wacho ni team kubwa mabende konyo wachwalo weche gi studio ne nyakora Mugajuanka moting'o Hezbon Okoth, Kevin Otengo, Edward Simani, O'Brien Simani, James Okoth, Dons Wasonga, Johnson Owino, kata Franco Njorgi Pius kata Pius Ochola. Kora Mugajuanka kauru ote mag Happy Father's Day uduto. Ambende urambe nyaka awachi ni kwa hawi maber mar wuone ne Ken Muga nche kancho yudo toto moro matin Casto Brian George embencha no dhi yueyo Walter Nyambaga Bekikwiwi Walter Nyambaga Won Castellanos Gregorio Castellanos japiny Venezuela ma wiye wach mano bende embencha wamiyo yueyo ndalo moko chien kama gin wuone mantiere Ramogi kama bende
Koro ni wan gode pau ni kendo wadhi nyime. En mani wakwayo ni Nyasaye mondo med miyo gi ngima makare to chiwruok ne familia mani. Pastor George kantiere udi kopany bende wakwayo ni hawo maber mar chieng' wuone kata Happy Father's Day kato bende kaka iwacho ei odwa mar Ramogi TV wantiere kod father wuonwa maduong'. Iluongo ni Jaibonyo. Wakoni hawo maber erokamano kuom tayowa wuotho kodwa nyisowa yo mwaluwo. In kaka wuonwa wagoni erokamano wuonwa kitich. Mano iluongo ni jabona achiel kende. Jakowak. Jakowak ma wuon arungu. Wi malich ahinya. Embe ntiere embe samidialo wuone wadhiale kanyo nikech wuoro kochuno mane nyaka ibed gi ni ntiere chiwruok mar wuono. Aparo ni mano bende koro kelo wabane giko mar weche gi Lydia. Koro mga jwangi no alore kanyo kiny kendo karuth oriti in awan bendo ritowa. Onachako rom kene chendo ni maro imorero kamano duto moro oteu kato bedo ni okwasomo kiny kendo no achak wasomgi kendo mana kaka watimo pile. Ritu masani elo timo konyo wachwalo ni weche gi nyakoro mga jwang kotene kanyo gi Ray Polo e newsroom kacha kaito Lindsay Simani studio kawagoni ro kamano kum keto wangi pile e Ramogi TV. Nyinga Lydia Okeyo. Nyadichiel kendo Happy Father's Day ne wuone duto. Riti masani. Ero kavana nyakoro Ramogi. Ondiek mano winjo bed ni chamo piny nosenegi. Ondiek poko chamo piny. Omiyo kiny bendo dichieng' machielo jaloko marwa obedo Belinda Adhiambo kuom thuolo no duto. Nyinga en George Bati poch gi pak ne wuone kumoro moro ma untie. Nyasaye mondo mi hotel no oriti masani.